Riwruoge mag oganda kod jokene ratich oganda e kaunti ma Trans Nzoia okwayo obila mondo omak achije manoketo luoro kuom jafwambo mar Standard Osinde Obare bang' kanogoyo picha tulo manomuoch e kind johera mag gavana ma Trans Nzoia George Natembeya kod mago mag spika mar od bura maduong' Moses Wetangula e liel moro e gwenge ma Goseta e gwenge ma Kitale. Riwruogego wacho ni jafwambo no sani koro nitiere e kar pondo nikech luoro e wi ngimane kalure kod budho mar obila e mako achijego mamone chwalo tijene kaka pile. Koloso e kare mar pondo, jafwambo no wacho ni onge richo manotimo e kao picha mag tulo no, kowacho ni mano e tije kendo en ratich jopiny ng'eyo gima timore e alwora margi. Tunaona kwamba hapo tunataka apewe mamlaka, apewe protection na apewe upkeep popote alipo, kwa sababu yeye ana familia na familia saizi hawajui ako wapi. Anatakana pia kufanya nini kuhudumia familia yake, lakini kwa wakati huu hayuko kazini, amejificha kwa sababu ametishiwa maisha. Pia tumeona kwamba watetezi wa wanahabari, the unions ambao ziko kutetea waandishi wa habari wamesileki, ni kwamba hawajui kazi yao wanafanya. Nikaenda nikakaa kwa nyumba. Usiku hiyo ni Monday saa 8 nikasikia movement nje. Na sikuamka, sikutoka nje. Kidogo nikasikia mlango inapigwa karibu mara 4 na mtu hakuna kuongea. Nikasikia movement ya watu wakaenda. Nikaambia mama, hapa ni kubaya. Wakati niliingia 6 hivi nikasema